kapok ne giwuok nikech achako wacho ni a general ok wuoga kanitiere jomirito e Kenya ka gin ji ariyo malong'o en William Ruto to gi CDF ji ariyo go irito moingo ng'ata e Kenya ka, that is the truth, kendo irito gi e piny mora moingo ng'ata. So mane momiyo wacho ni a military general ok en ng'at manyalo wuoka gi gari ma ok ong'e ni gari ni condition ne chal nade, be ok en ng'at manyalo ringa gi ndege. Kadine military general Joyce nyalo tho athoya ovyo e piny ngima, dikoro gi ng'eny mosetho to e Kenya ka onge mosetho kaka nogolo thoni. Omiyo nyaka wabed gi penjo matekre gi ng'eny mondo wayud duoko. As a country, a general military ok wuoga gi gari mora kata ng'ata ok ting'e, nyaka driver mariembe ong'e ni kiwango ne chal nade in terms of capacity, technical capacity. Kata kiwacho ni mano penjo monego bed ni wapenjre kaka jopiny, dongo wach ni bed kitimo nonro kose nonro nego bed ni timo ponono e kinda saa 8 gi dakika 20 mane ndege no lwar nyaka sama koro jatend piny Kenya ne loso kod jopiny onego bed ni osetim nonro mod kel duoko kose. Joyce gima wacho chal kama. Kapok gidonje the technical issues, onego bed ni sani ja Kenya oseng'eyo ni problem ne en weather koso problem ne en ndege. Onego bed ni wang'eyo ni problem no wuok kanye kapok wadonje the technical, the most technical. Kech ka wayudo ni problem ne en ndege, koka wadhi the technical manyalo kawo thuolo mondo gi investigate gi nyiswa ni mae gima ne rach gi ndege, to koko wapenjore penjo moko ni ma ne ufwenyo saadi kaka the entire military ma Kenya ne ufwenyo saadi ni ndege ni ne nigi problem abilano. Ka en weather to e ka wadhi e penjo bila mane nduku penjo ni general ok nyal dhi adhiya kamoro kapok ineno rank mag military gin chiegni rank 10 kowuok e jok mobedo recruited nyaka kama nogola ntie gin okenge 10 mondo ichop kanyo. Ok onyal dhi kamoro ma jok manie okang' mapiny mogik pok odhi kanyo mong'eyo ni general marwa biro ka. Omiyo nonego bed ni military intelligence moko ni kuno jomatindo man piny ka oseng'eyo ni weather maka ndege ok nyal wawere guru kata mondo either waring gi yo kata wakaw alternative means. Joyce penjo ni kanyo mang'eny. Omiyo onego bed ni sani to gin penjo monego kaw ndala 3 kata ndala 4 mondo eko duoki. Onego bed ni sani waseng'eyo ni problem ne en weather koso problem ne en technicality e ndege. Ka waseng'e mago koka tero wa line mag penjo